Ngero kamano kuom medo kete mana kae chendo ni maduol kabende podo medo mi wechego manyien. Koro wadhi nyaka e kor gwenge. Wang'iye mago matimore e kor gwenge wa ahinya to e counties ma Kaluo, kama moko kuom piny owacho ma counties ma Kaluo koro nigi achiedh nade mar kaka gidhi chulo gope ma ibandho counties go. Moko kuom counties wacho ni ok gibi chulo gopego kapok otim nonro makare mar yango kaka gopego ne okunore. Ndalo machuok kende bang' kawayanga PC ma counties, tend county ma Siaya kokalo kuma PC ma jalup governor ma county no William Oduol oyango ni county no ni kod gope madirom siling milion 500, gope mowacho ni nochakore higa mar 2012. Oduol bende jiwo jotije county ma Siaya mondo bed kod kwewera ni onge jatich makare mabiro wito tije nikech weche mag siasa. Ka bende osingo ni jatend county no biro tieko chenro duto manochaki to okorumo e bwo tend governor machon Cornel Rasanga. Komachielo, Governor Migori Ochilayako wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori biro mana chulo gope ma oyangi kendo mago manotigo e kelo weche dongruok makonyo ganda e kaunti no. Ochilo mano wuoyo bang' donjo apis mar odiochieng' mokwongo tok cha omuma wacho ni jogo mapok ochul gopegi obed mana gi horuok wera ne gikone nyaka bichulgi. Want to tell the public servants of Migori County that get back to work. Stop truancy, stop maladministration, stop laziness, get back to work. When you work well for your administration, you work well for yourself and the people. When you work well for the administration, you also work well for God, because God installs governments. If they stand on the way, we'll get them out of that way. Ochilo medo ni piny owacho mare dhi chogo committee madhi timo nonro ewi gopego kendo rango ka county no ni kod gope milieko ni romo shillings milion 807. Bende onyiso jotije county no mondo otine oganda yo makare, kowacho ni jatiche ma ok otiyo yo makare ibikaone okang' mar chik. So the only contract that we can assure you of is work. Work diligently, work honestly, work very hard for the people, because we will not wait until the people are unhappy with us. We will express our unhappiness with you for failure to join us in delivering for the people of Migori. So those who have supplied anything or have provided services to our people, we will seek your indulgence. We will not hold the payments for long, but we have to verify. It's called trust but verify.